koro machalo kama ka osano duok magi mantiere kar kange na waketo kachel kodo ka wichwa mogik ote go donjo SMS mana somo modonjo seni simu minyalo mako sani kato bang' katieko kuom yang abiro wakili kod osido wakaw weche mogik ka watieko. Okay. Erokamano. Kapok adhi e wach ruma gi weche barabara adwa na chak gi wach NG-CDF mondo walore maber. Kamano. Gima bunge osetimo, bunge ni osedhi appeal. Bura mano ng'adi cha wasedhi e court of appeal. Koro en gima podi yalo. Lakini gima watimo wadhi keto NG-CDF fund e katiba. Ma wasendik amendments ma waseyie Otiende Amolo gi Mheshimiwa Chepkonga gine magi sponsor. Ane mane an ng'ama nokuongo sign that amendment proposal. Wadhi keto kaka kineno katiba article 204 wan gi equalization fund ma ikete pesa to konyo marginalized communities. Wantiere gi article 206 wan gi gimiluongo ni consolidated fund. Article 208 wan gi emergency contingency fund e katiba. Wadhi keto NG-CDF fund mara 4 e katiba. Kose bedo kanyo wadhi ndiko chik makoro iranego. Nikech ang'o? Nikech article 6 mar katiba wacho ni power must be devolved. People must participate in their development. People must be given the opportunity to make decisions e gigegi. Article 10 be wacho kamano, national values. Article 174 be wacho kamano. Koro national government dhi keto fund ma fulfill article 6, article 10, article 174 tero maendeleo direct to the constituencies. To nikech court wacho ni constituencies gin electoral boundaries under article 89. Wadhi tiyo gi gik miluongo ni administrative sub-counties mantiere within that constituency. Koro wadhi loso chik, fund ni ok bi tho, wadhi kete katiba, kose bede katiba, waloko ne chik manyien. Kendo public consultation ni ose land gazede wadhi timo e constituency. Joruma, maugo inyo ji kanyo kabisa. Kendo nyochu neno, kiwacho ni fly control, idhi timnade, idhi organization, idhi gine. Kora duoko Peter, tarik 25 dwe mara dek, angi barua ka. Nyocha ndiko ne Dr. Chris Kipto, PS Mar Treasury. Subject, urgent appeal for continued funding to Kenya Sese and Trypanosomiasis Eradication Council activities in Suba South constituency. Ma akopi nyaka Jonathan Mweke, mabe Principal Secretary Mar Livestock. Ma explain, nekech maugo inyo jowa. Kora dwa nyisi gimo miyo representation important. Eradicating maugo en a county function. And county function. Ma actually no me Deputy Governor Magwanga to deal with it. Okay, a national function. To nekech ji inyore, ji obiro ira, akao jukumu, monda intervene, mondo budget mano gol. Nyocho gole budget. Nyocha budget. Treasury nyocho golo pesa, ma nego maugo Suba. Kore mase ndiko Kipto sanini Washington DC. Gise nyisa ni pesa, manyocha iti go maugo. Anyami ibarua iket ne jione kanyo. TV. Idhi duok pesa no. Mane representation mimi njocha. Weche barabara. Nyocha wabedo piny gi president. Ma nyise ni president yo igero mos yo kdhi matek. Ogone chirchir sime. Onyiso chirchir ni tang'o matimre. Anyise ni nwawinjore gi chirchir, nwawinjore gi director Kena, nwawinjore gi engineer Ogogo. Ni oger culverts 14. Ma dweche 8 mosekadho. Pok gitimo gino. Wadwa culverts 14 ma gine mondo ger. Yo mamwalo Nyagwethe mawuok Sindo kadhi nyaka Karungu through Nyagwethe. President nyonyisa osenyis Mbadi mondo ndik barua ne World Bank mondo World Bank obi oger yono. Ene mobro gero lam between Koguta and Nyabera. To yo mamwalo manyo Nyagwethe eto to nyocha na yudo ne pesa manyocho ywe. Gigo nyocho ktimre ose ywe diriyo nyaka na bed mbungu. Ngato nyanyisa ni na paga beach karo no yue ndalo mag. Mheshimiwa, ini joba adani mondo mwalore ka in gi mogik kida medo kar kanyo mede gi penjo ni pesa nindo Suba, bejo Suba neno ber. Nitie gik madhi biro maber. Ing'e ni nitie gima nyiso gaji. Kineno nyathiu ka ni kumoro. Nyaki bug tiende. Kata bed ni seche moko ineno ka ok ti maber.
ok igo nyathiu ka nitie kumoro. Kech an asebedo e sirikal higni mang'eny ang'eyo. An kata ka donjo e bunge, manyo inena donjo ni. Ng'ama na kuonga dhi ire nyiso ni Mbadi, ine mwadhi keti majority leader. But bed ng'ama thuon di chung. Adhi matimo ni campaign, gi rebels mani neno ka. Dong'e mani rebels ka. Mo nwadhi keti majority leader, to ringo wewa. Owacho ni en koro dhi bedo chairman mar park. Kanye mar rebellion nochakore, gik mineno matimore. Kata kanya dhi ka president, ok negi timo rallies ka negi pinga. Sani jite ok nimna kuma chuma nokungo tele dhicho. Sani ng'ato wacha. Kora adwa nyisi kama. Ana onge gi problem gi ng'ata ng'ata. Adwa nyiso joma ng'anyo nikech barabara. Gimed ng'anyo. Gino miya duol. Kech sani ka ng'aoro ne president pictures ma wazindo kaka nyase oro ne. Ni ma e yorwa mwatimo kodi tok timre. Ang'o momiyo? Kore momiyo support jo ng'anyo. Lakini kik jomoko kete nying Mbadi e wach ng'anyo. Nikech Mbadi ok ja siasa. Mbadi ok nyal support ng'anyo sani. Mano ng'ama dwa ketho ne Mbadi tich. Ok inyal bedo minister tiwacho ni joge ne nodhi otimo ng'anyo against government. Mano ok wabiyie. Mago joma dwa ketho ne Mbadi tich ok wabiyie. Ng'anyo ane ma support. Ane ma support. No ten. En kota. Ibisane no minister ma keto ng'anyo against government. Watieko gika. Mor kido thuolo mar biro ibiro thuolo mar mondo winyane ote kachal koda kaparo ma jogo ma usuba. Watieko gika.